Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV tielo mar ariyo mar ratil odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ma kawuono odhiambo mar Jumapil odiochieng' mar 21 e dwe mar 1 2024. Adani mondo koro arwaki e twak marwa ma bende waseiko kaka na nyisi motelo ni wadhi ng'iyo mago motenore kod weche mag siasa mathurka mar ng'eyo to piny Kenya orieka machalo nade. E ratil ma kawuono an kod Ondiek en jalo mosebedo ka nitiere ratil ka kinde mokalo kendo osebedo kwago kode mbaka kong'iyo ni to kaka oganda gi kaka piny yo winjo bed ni bedo mane mar yudo dongruok kachiel kod keto oganda kanyakla. Kaso ka endi bende kawuono arwako e ratil kum thuolo mokwongo Aete ma bende kawuono ni koro odonjo ka kendo donjo e ot mar ratil omiyo twak marwa dhi bedo motenore kod weche mag siasa thurka. Ka kamano to yiena mondo mi arwak gini machiegni in bende arwaki nyako Ramogi ka in e odi kata kama intie minene ratil mondo wagane mbaka ema gero piny, mbaka ema miyo oganda ng'eyo yo ni to en kanye mwanyalo luwo machiegni ahinya. Aete Erokamano, ago erokamano mar thuolo ma umiya e ratil mondo watwagi jopiny, mondo wawachnegi kaka pachwa chalo, kaka oganda wa onego bedi, kuma wae gi kuma wadhiye. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Ondiek machiegni. Erokamano wadwa bati yiena mondo akaw thuolo mondo arwako wadwa watwag ka kendo wabed gi twak makare. To kapok wadhi mbele yiena elo chama ma UDA e Homa Bay County ago mos ne wadwa Jono Sano. Jono Sano ne en ng'achiel kuomwa kabisa, owito minode e gweng' ma Sikri e East Kamagak Ward kiny kaka wajo chama wanariwre kode kwa timo ne mos ahinya e tho mar jaode. Wadwa Sano mos ahinya kuom yudo chandruok, wan kodi kanyakla kachiel gi jowa duto bende man gi chandruok mopogore opogore. Amor ni nyithindo nodhi sikul kendo jok mane pok oyudo thuolo mondo odwok nyithindo skul biro yudo thuolo, to kama ntiere bende podi wadwa ni mondo tudruok kodwa kaka jok ma konyo sirikal mondo wane nyithindo ma pod nyalo dwaro kony mopogore opogore e yor dok skul kachiel kod dhi e skul manyien ahinya joma ne otieko standard 8. Erokamano. Erokamano ahinya. Adwa mana wadonje twak marwa kendo twak marwa utenre kod weche ma wawacho ka gin weche mamulo oganda kendo mamiyo weche mag piny riere. Aete ang'o mineno e siasa mar piny Kenya kama koro chope nikech ndalo medo ng'adore to chal ka gima ji chako ng'wech kaka ing'iyo higa 2027 kata bed ni samoro inyiso ji niya podi kiyudo ka e sirikal iwacho ni noyieru mondo mi tiuru ei opposition kata kweth maketo piny wacho tesre bende inyiso gi the same thing ni noyieru mondo mi tiuru. Ang'o momiyo samoro dipo ni liet mar siasa chakore gi sani, ang'o ma mit mane manitie ma jineno mbele? Adiera maduk en ni in any democracy kamora mora ma chik mar siasa chal gi marwa mantie Kenya kani, adiera maduk en ni yawuoyi gi mon mantiere telo, nitiere yawuoyi gi mon moko mani oko maneno ni ogiti maber kata mani gi siso gi kombe gigo. Koro emo mineno ka jomoko ringo kawuok kuonde mopogre kagidhi kagichako weche mag siasa chon. To wan kaka jopati ma ODM wan ing'eni ka jaduong' owacho ni mondo wachung' to wachung', kwabet to wabet, nikech en ogai marwa, en mongiso wa gimonego watim gi kaka onego watim. To be en adiera ni jogo wa manoyier sani koro ka en higa achiel nyaka ne gichak tiyo jaduong'. To koro ka en higa achiel nyaka ne gichak tiyo, ber mondo mi wamigi thuolo mondo giti, mondo dondi mang'eny. Wae jogo madwaro kombe mopogore opogre onego bed ni jogo manoyier e party ma ODM wamiyo thuolo mondo ti. Okay. But mar ariyo maduong' en kata ka gitiyo to en be nyaka wabede ni wanyalo go kodgi mbaka mondo giti maber e yo makare. Koro wan kaka jo ODM kamora mora ma wantie wakwayo ni jogo manoyier mago governors, mago members of parliament, senators kata mana MCAs magwa, jowa manigi molap dhogi ndong ne kombego, mi jogo thuolo mondo jogo oti kako nego giti, but kata ka gitiyo to be nyaka wasokgie matin e yo mar hera, ok yo migo e koko ka ji dwaro kelo godo atonadi. Mano gimoko nego watim. Alright, erokamano ahinya. Ken Erokamano bati. Yes. Aparo ni kaluwore gi kaka Kenya ochung' kawuono nyaka wayie amor ni Aete wacho ni jogo eko manoyiero winjo mi thuolo mondo mi oti.
to kara kipenjo to winjo penj gi yo mar osiep kata yo magero Kenya choro mbele. Gima duong' ma samoro jo oko oyango niya ka nwadhi e yiero tarik 8 dwe mar 8 higa mokadho mar 2022 ne wayiero kombe 6 wachake member mar county assembly, wadhi member mar parliament, women representative in parliament, wadhi senate, wadhi governor, mwago nyaka mar president. The problem mosebedo maduong' en ni jowa ok dwa yie ni kombe gi duto kaka jo ODM odagi yie ni kombe gi duto owinjo kare migi thuolo. Ing'eni thurwa kocha governors gi 4 oyier gi chama mar ODM. Koro nyiso ni gigombo mondo governor mar ODM mithuolo mondo ti. Wabunge magwa noyier gi chama mag ODM. Ng'eny gi gibiro dwaro mondo kiwe matin mane ok oyier gi ODM. Koro ng'eny gi gin mag ODM ka gifail to gidwa ni mondo penj jogo nikech jogo eko ok gidwa ni mondo chiwne gi thuolo mondo ti. MCS ok gidwa no penj nikech oyier ng'eny gi ODM, gidwa ni mondo migi thuolo mondo ti. To gin to okinyi gotieno gidagi miyo William Ruto thuolo mondo ti. To William Ruto be nyocha oyier mana kaka oyier joma gidwa ni mondo mi thuolo mondo ti. The truth en niya katiba mar Kenya ya article mar 38 oyiene ja Kenya mora mora bede chama mora mora. An chama gi eki emigero godo power. Gima miyo ng'ato bede chama en ni mondo namba 1 en gi ideology mamori. Mar 2 en gi dwaro mamori. Mar 3 wan gi chenro mar donjo state power. Iluongo ni getting state power. Koro state power sani endi William Ruto man go under UDA. ODM ok dwa recognize the fact ni ne wadhi election kaluwore gi chik ma wabedo gi the correct president kaluwore gi article 224 mar constitution mar Kenya. Koro miyo gima duong' ma nyaka jo kwong recognize. IBC achiel mano olando Ruto. IBC ni emolando rengo olando wanga olando nyong'o olando yako gi jogo te. Emolando wabunge gi te. Nyiso ni when sama gi fault issues mag IBC tiene gi fault the whole process. Ma nyiso ni kara governors gi are not legitimate. Kopo ni president ok legitimate. But the truth en ni gise recognize William Ruto as a president. Nyiso ni gibe koro kaka gidwa ni mondo governors omi thuolo mondo ti. Gimi William Ruto thuolo mondo ti. Gima duong' en ni jo ODM nopo ni gimoro sieko thurwa ka ni UDA. Koro miyo chako chwako gi kendo bwogo gi ageno ni mano gimwa dhi yalo mbele ka. Miya do wacho niya jowa owinjo bed ni miyo thuolo mondo embrace telo mora mora at level mora mora mantie. Ji nodhi e piem inyalo kier, idong inyalo kier, iyombi. But piem en ni ng'at achiel nyaka yombi, ng'at achiel nyaka yombi. Ka kamano wayie ni joma nomi thuolo mondo ti gi jopiny oti, then ka giki gabich wabro evaluate ni to gitiyo maber kata gitiyo marach. Aete iwacho maber ni kata kopo ni soko wang'ato soke kioro osiep. Iparo ni gima Ken wacho no en adier ni samoro kwith maketo piny wacho tesre. Adwa soke sirikal ma ok mar osiep ahinya. Adwa ni mondo awach ni kama. Adiera maduk ma ji te ong'eyo nyaka the international community sani kore ka fwenyo. Omi ineno ka sani most government to government deals dhi lwar piny. En ni Ruto ok noyier gi jopiny. Ruto jo moko nono through their system. Mano yier. Oloso tadwani mondo awachne. Tadwani mondo awachne kaka ng'ano molony e yore mang'eny, e yore mopogore opogore. Gima nitie mar adiera en ni nyaka chiel kawuono kata nyocha kane wadhi e talks kodgi. Gitamre yie mondo giyaw server. Nikech jogo manokonyo gi compromise that server pod tiyo gi server go mondo lok nembnigo. Ruto en mana president jomoyie ni en ang'o president gi. One president marwa mwang'eyo ma jopiny noyiero en Raila Amolo Odinga. To adiera manitie. Kaluwore gi chik mar Kenya. Kaluwore gi chik mar Kenya nitie kaka itimo yiero kaka kilendo. Ng'ama noyier molandi en jatelo manitiere sani. Koro nyaka gie kanyo abro wacho ni paro mar wacho mopogore kaka no katiba oyie gi process manotimore mano pacha Aete. To wawacho ni kama. Yes. Doho emnomiyo William Samoei Ruto telo. Doho masani nyocha nowacho ni pala Doho emnomiye telo ni. Doho masani nyocha wacho ni no yande nomiye pala mar leadership. Nwakia ni pala ne moyango godo doho manomiye telo. William Samoei Ruto to nyaka to wamaki kendo nyaka wapenje weche mopogore seche monego bed wapogo nikech sani piny tek matamre gi nono makumo dakie ni kumoae bende maka dhoga nikech ka onyalo bet nowacho ni Ruto en president maber matimo gik moko maber be akia nowa kanye maybe ong'eyo kumoae Kenya piny tek matamre gi nono. Okay.
Bati. Gimoro achiel ma ok wanyal bedo ni waketo Kenya pod rito pile pile. En ni mondo wayie ni ng'ama president mar Kenya. Ma kineno ka ng'ato biro ka Aete kama. Nyisa ni gisebedo indoctrinated, tieno sekete pachgi ma ginyal bedo, ginyal neno beyond giminyiso gi mondo gine. Chik mar Kenya wacho ni jopiny dhi e yiero. Chik mar Kenya wacho ni wan gi migepe adek mag sirikal, ma en executive, judiciary, kaachiel kod legislature. Moro ka moro nigi tichne. Ka nyocha executive odhi e yiero to president obedo challenged, nyocha gidhi e court nyocho challenge, nyocho o approve. To kata court muwinjo wachogo, onge ng'ama osekemea court e Kenya kamalo Raila Odinga. Osekemea court moloyo. In fact, ene mosewacho nyaka court, the courts are very bogus. Koro today, kufili kiwacho ni iwacho pala miyango go court judiciary. Onge court order maruto ose ignore. Court order onge Ruto poko bedo given any court order motamore. Iwinjo ka court pronounce itself e gimoro, president nigi duty mar mondo bed advised. Kako bed advised. Koro nyalo wacho ni fine, I'll proceed with this get an head of state. Koro ka nitiere challenges with the executive, with the judiciary, obro deal go. But the main thing madwa wacho bati. Nyaka jo wayie gi gimoro achiel ni andanueka ni IBC achiel Sava achiel mantie manoyiero jogi te. And the most important thing ija luoke di jadala wakocha. Ka ng'ato penjo sava mar IBC, to wabro penjo nyaka sava mano nominate governors. Because kara governors were not nominated. Governors were handpicked. Gladys Wanga no kalo through nomination maonge. There was no nomination. Koro kidwa penjo sava, wabro penjo ni sava mag tablet moko ma ODM no kele kor gweng mag nomination. Where are they? Koro gimadwa wacho. Kik wadhi uru back to gik mar not necessary. Wang'iyo gima nyalo tero Kenya mbele. Alright. Ipane kwa ng'iyo richo manobet. Kuom ranyisi no wang'iyo richo manobet duond bura gite. Yes. Kata mano biro nyaka yiero maduong'. Wacho ni mane mwagede. Mano dwa miyo Kenya dhi mbele o machalo nade nikech wang'iyo kaka Kenya dwa dhi mbele sani kowuok ahinya to kaka oganda mar piny Kenya. Obedni Kenya nigo geni mathoth. Mane momiyo wacho ni awadwa bati. Kik wang'i gima has passed. Ende momiyo jo ma ODM nyaka kuongie ni wadhi mbele kaka country. Ok wanyal yalo wach yiero forever. And momiyo nyaka gi recognize ni William Ruto en president. Alright. Jaduong. Mano sawa. Ondiek owacho kaindi maler ni wang'wa odinore. Akia ni wang'wa odinore ahinya William Ruto osebedo president. Emomiyo kwane bet mafuta. Wang'wa odinore emomiyo kwane nyithiwa mane manyocha ne ginego kane wantie maandamano. Wang'wa odinore makoro sani giwacho kata mana ni koro nyaka government to government deals gi. Kendo ne gipuoyo ni gin gik malich ahinya ni mondo ni dikelnwa mafuta e bei maber ni dhi nyiew mafuta gi pesa mar gi pesa mar jo Kenya. Wang'wa odinore mago to kwane manyaka kata mana ker kawuono Ruto kawuono no nyocha ni obukro wacho ni ne gitimo makosa ndalocha. Koro jaduong' wang'wa kodinore watemo mana mondo wachung'ie ratiro. To ratiro ni wachung'ie nikech adiera maduk en ni jatend piny ma court nomiyowa. Adwa ni mondi goe underline wacho no jatend piny ma court nomiyowa. Pacha Aete. Makaluwore gi pacha jatend piny ma court yande no chuno wago. Sani tiwa marach to sani kipenjo ng'ata kati penjo mana thurgi kati penjo mana kumanadi. Piny tek makia ni dibed mana ni jowa ma jo UDA miyungo negi jamna ni dibedie ni jowa gi gini magi dhi maber kendgi. Jo piny kati penjo ng'ato Mombasa kati dhi Rift Valley kati dhi kumanadi. Adiera manduk en ni ji hinjre matek matamre gi nono. Emomiyo Ruto gi lange to timnwa maber wakwero gi ni gitimo marach. Koro jowa maber madhi miyungo negi jamna Karuto to dhi adhiya but kik wigi wil gi jopiny. Wigi wil gi jopiny. Mentality mineno Aete nigo ka ni dhi yuko negi jamna. Uno yukni jamna ka Raila. Yukni go because the thing is just a minute ideology mar jaduong' emalo. Ideology mane? Ideology mar tamruok ayamba kado yombi every time. Mage ideology. Gima dwa wacho but piny kata kiwacho ni tek. Ingeni mane is the only thing maginyalo wacho ni piny tek. Ndine gitima ngo. An ingeni asebedo e ratil ka kenda asebedo stations mamoko. Ka penjo niya ka ng'ato feel ni piny tek to en gi solution manyalo bedo gi piny tek to no yombe kura to dwa ni jogi owinj mayot.
ok en ng'ama jawuoro madwaro mare kende ni nyaka en embobede e sirikandno koka petimo ok obi gi template mar proposal mare ni an kaka opposition leader abi an gi dhano mokalo milion 6 manyocha ogona kura jogi inyore koro mae kaka pare to the main thing en ni jowagi kaka president nocho wacho ni gin agina jok madwa kelo anaki kelo koko to gin governors magi be mofele gweng' kucho gidwa ni mondo wache to maruto ni ema gineno adwa koni gima timore and kiyie to make this one very clear ni President William Ruto nodonjo ka sama ne Kenya dollar ne exchange rate mar international market was 2%. Samo wueni ka Aete kia kata ka ng'ato kia tanyako ni the dollar exchange rate went to 5%. It went to 5% nikech lweny mar Ukraine, not the 5%. Samo the atamala beach o interfere gi gowi ma sirikal nigo o interfere gi economic standards ma Kenya and other countries kineno government to government deals awinjo ka ose bring in government to government deal the government to government deal fell short of the requirement ma jo Kenya ne nigo government no pango ni mondo mikagi bijore gi sirikal cha to gi sirikande ni to kel mafuta nuneno ka bech mafuta nodok dichiel kendo nodok diriyo masofa bech mafuta osedok gi siling 11 kendo kuongo dok gi siling 5 auchiel to dok gi siling 5 nyiso ni bech mafuta dok piny to gima ne president odio realize ni the dollar level ma idwaro mane gidwaro for the other government to government agreement ok dhi bedo suitable nyiso ni jodagi ni okonyak medo gowi mabro medo jo Kenya pek amane gimo miyo wacho ni mano cannot work nikech nodwa ni mondo duogi ni piny koro wacho ni ditigi normal mechanism mondo mi bech mafuta dog piny kendo kata next time tarik 13 dwe manyien ibiro yudo ka bech mafuta bro chako dok piny giriti be ibiro dok piny mano bro duoko ngima piny gimoro musik manania ni piny pek adieri to ok pek ne jaluo kende oko pek ne jagine kero pek ne jite and president temo matek emomiyo no kel weche affordable housing affordable housing ditimo abati and we are explaining any opposition and being an sirikal wane michajo we are explain gik mang'eny nikech en odwa propaganda tan adwa chiwo agenda adwa chiwo point ma jo piny winjo winji gima sirikal timo affordable housing ditimo gik mokariyo number 1 affordable housing diduoko lero kata demand mar udi piny samoger kaka maneno setim Nakurucha samoduok demand mar udi piny odhi timo gik mokariyo number 1 odhi reduce pressure manyiso ni bech udi dhi dok piny bas odhi reduce gimiluongo ni cost of living nikech samoduok ni amount of rent bech mi spend per month dok piny mano is the main thing all right jadwong we monda akonyo siepna ni amor nikech kumolose no en kumane gi lony mang'eny right an gi lony e weche mag ohala an gi lony e weche mag chik tadwa mondo awachne ka nitiere gino maseluwo matut en gimiluongo ni G to G ni government to government program mar weche mag fuel gi jo Saudi Arabia kane Ruto ne ubiro gi wach mar government to government ni Ruto ne paro ni weche adek ne dhi timore right mokwongo Ruto ne paro ni price mar dollar exchange rate mar dollar ne dhi biro piny nikech ne gidhi trade gi Kenya shilling number 2 Ruto ne gombo ni mondo nengo mar ngima odhi piny Ruto bende nochako dongo gombo kendo ni mondo obedi abeda ni adira fuel bende wan godo ka ma is sufficient e nengo mogonyore mago granted mago gik mane Ruto ne nie pache kane wuoyo kendo anyalo paro ndalo ma nochiwo ranyisi gi wach mar nok mar fuel mane bedo ga e kinde sirikal mane bedo yes nochiwo ranyisi machalo kamano tadwa wacho ni ing'iye kaka ne Rigathi Gachagua no loso steps mag office kano pako kendo kano wito mabor ahinya pach jaduong' motelonwa Raila Amolo Odinga awacho ni government to government deal it was not even government to government deal awacho ni ka ng'ano manigi lony e weche mag chik ka ng'ano manigi lony e weche mag ohala ok ne en government to government deal there was a state owned parastatal in Saudi Arabia mane jogi odhi jatend EPRA nodhi kuro oting'o joma moko nyaka chercher gere gimomiyo deal no kodhi through tadwani mondo awach ne jopiny mondo ji oyong'e government to government deal gimomiyo gi succeed ga en ga ka government no en government ma jatende en ng'ama ratiro it is premised on gimiluongo ni trust gimomiyo gino kodhi maber number 1 en nikech jogo manotimo negotiation no wuondo jo Kenya it was government to government deal it was not it was never a government to government deal number 2 ne nitiere kickback ma yawuego mane en 7 shilling per liter
mano osebedo negotiated. Emo mi neno ni koro kane fue ne biro ka wacho. Weche mag kuo, we mda wach mda tieki. Ineno. Weche mag kuo mane jakom wewi gi ka. Paro ni unyalo paro press conference mane jakom no kelo. Kano wacho weche mag government to government dealing. Kano kwen ni gini rach. Emomiyo kane jakom no seloso tiro ni president ma Uganda bedo tiro nani ogo koko e wechego ni jo Kenya temo mondo magi kabang mano tiro ni koro sani kino Ruto chako duo koro wacho ni government to government deal choko tiyo koro ge mondo watimuru to ngeni ba owacho kamano to pesa ngino sedhi moko owacho kamano ni government to government deal ni koro ok timre ni koro wadok kendo kanye kumne wantire chon mano wacho ni hinyo jopiny. In fact Ruto no wacho nwa ni notemo mondo otieki shida maduong' mane jo Kenya dhi donje. Omiyo nobiro government to government deal. Mateni koro gima sani owachonwa eni koro jo Kenya osedonje bur matut. Kendo adwa wacho ne oganda luo nagi gi jo Kenya ni sani wadonje bur matut matamre gi nono. Miwauru awachonu kaka ngire e weche magang'o weche mag economy. Kendo awacho ni ka ng'ano bende ma noneno kano wayudo through our own means. MOU mane jogi no sign. No Kenya nigi problem maduong' matamre gi nono nikech president no wacho ni watimre nadi ni notemo tieko masira mane jo Kenya dhi yudo. Sani ochako wacho ni wakendo ni otimre nadi government deal no ok otimore. Koro matine ni koro masira mano wacho ni nogolo wacha ema koro sani wadonje koro gima jogi wacho onge ne en kuolilo to Kenya kwanza jokuoge order mano pach Aete penjnia en richo kuponi jatelo neno ka gimoro ok timre maber molok pach nikech jo kizungu no wacho ni only a fool doesn't change his mind. Iparo ni en richo kuponi jatelo oneno ka nitire gimoro mok timre to wacho ni walok mondo akil yot gika. Adwa wacho ni a level ma president nitie kapok oketo lwete gimora mora on any document onego beni that project is properly researched and gimotim nonro mare ndi to gi chir to gi jatend repra no timre nade no dhi momiye barua to gino nonego beni kapok jatelo keto lwete onego beni attorney general ong'e wachgi onego beni joge osetimo nonro nikech ma Kenya moting'o ji mang'eny ok inyabukra bwani timo gimoro ma affect ngima ma jo Kenya makoro kelo nwa chiedh nadi kama to sama tin kendo after few months makoro natimo makosa kendo koro adok omiyo wacho jo Kenya kwanza gino realize mana momi neno koro kage ywagre ne realize ni jo Kenya ofwenyo ni kuone dhi bete gino mang'eny ahinya momiyo gigo bet kako bet. All right. Okay. Ingeni iwacho is only a fool who never realizes. Kineno a group of people is led gi ngama never realizes. Ginga leader who never realizes every day. Let's not talk about individuals. No, when I'm saying here, ingeni nyeni owacho ni nitie 7 shillings ma bribery okay kwere. Ngeni yene mondo proceed gi mistake. Then he has proceeded to say jo Kenya kwanza ginjo kuo. Yet kata governors wakwalo mabegi rikucho and they are not talking about. So gima wacho is this. Ana wacho ni ingeni treat government to government. Ken, these are respected floor. That is true. Aete, these are respected but floor. He did not respect the floor. Order, Ken. I'm the one speaking. I'm the one Yes. Koro wacho ideas mabiro konyo piny. Okay. Kikwadonja allegations moko matin. Maonge gi facts gi kai. Ka oponi dwa biro allegation, bring the facts ka. So, yeah, mane madwaro ni kanti 7%. All right. Mo dwa kelo, to kele with fact. Gima wacho niya. Number 1. Gima jo Kenya nyaka ng'e ni gimiluongo ni government to government deal ne poko take off. Right. Ok en gima nosekethore madanga to bika wache ni kuone ni iye. En gima ne poko ka take off. No the take off mbeleka. En ani government wacho ni bing niya nikech no jo Saudi Arabia ne poko kelo mafuta on that basis. Ne poko chakore. Ne en gima government had gotten into to kagi realize ni their clauses are not working. Nyako retreat. Ne di kelo no a lot of challenges. Koro he has a lot of time to explain so many things. I think let me cow time and I explain the following. Number 2, government nigi duty ne jo piny. Owacho maber ni William Ruto nyocha dwani mondo cost ma living odog piny.
Owacho maber ni William Ruto nyocha dwaro mondo cost ma fuel odok piny. William Ruto nyocha dwaro ni mondo Kenya obed gi mafuta ma consistent. Higa mokadho chaka ne wan e sirikal mokalo. Nogik sama ne walawo mafuta gi mbugru nyaka 1 liter nwanyiewo nyaka 280 shillings. Ana manye nyaka Sigalagala kocha chieng' moro mondo ayud mafuta. To sirikal no ne jo oling e iye kendo ne giling thi. He was part of the government. Ne ogi complain. The problem ailane ma William Ruto ne temo dwaro niya wabed gi mafuta ma consistent to wabed gi fuel ma manageable to wabed niya ni wanyalo charge fuel correctly. Gima timore niya koro government ne poko kick off. Gima duong' madwa nyiso jowa mondo winji. Yes, cost of living pek. Ne ka mana wache ni kendo chieng' mondo yani studio mona wache ni kata America emithie kawuono. Fuel ma lita chiel kucho gikete in gallons ma 3 liters. Fuel ma lita chiel siling 320 in America. Anyisi the truth. Okay. You can check. Okay. Koro gima duong' en ni ere kaka sirikal nyalo deal gima president temo his best. Kopo ni nitiere gima opposition nigo maginya propose. Giwache ni wan wa propose ma iwinjo. Okay. Nyocha gidhi Bomas wacho ni ne Bomas ne gidhi manye kombe. Koro tamore. Koro gijuogo duogo gikoko ka. Me and Mandaki. You me a lot of time. No, Ken. Wasinjo pachi. Winji pacha Bernard. Ado wacho ne kama. Owacho maber ni serikal ni nyocha ni ne or realize ni kane gi deal ni poko di to realize ni there is a problem in that document. Ango kendo gi broga be ni gi bump on ka realize ni moko di marach. When we they realize ni the cost of living in Kenya is not sustainable. But I told you some no, they saw that deal fast. Don't talk about nigga realize. You didn't watch them. No watch them. Gima Aete mo penjo. Ado wacho nini ya? Aete mo penjo ni ubro realize when. Unu bro realize karango musiko fele kura. Unu bro realize diso ni jo Mariek molou. Koro sama jo Mariek molou osekao kura moseyombo. Weu dwaro koko. Ulingu ti koro bedu mos mondo yudi usa government maruto. Owinjire uro adani mondo jopiny owinjire. Aete wacho ni openjo ni kopo ni ma jatend piny ofwenyo ni nitiere chandruok. Dipo ni nitiere gik moko ma samoro nyalo timore koka gibiro fwenya bang'e. Mana pani gima anya duoke. Anya en page aduoke. Okay, gik matimore niya. No, ma ok nopore. Simple memorandum of understanding. Ni kata letters of intentions. Mana ndiki matin na aseno moko to koro penja achiel idwa penj 2 hours. Ok penj mondo tieki mondo aduok. Realize ni jo Kenya hinyre. Jo Kenya no ine mise wacho kendi ka ni cause just a minute. Taxes okay ne government to government deals. Just focus. Idwani focus on government to government deals because we focus on propaganda ugo. Nikech openjo man. Let's move to the next point. But no, G2G ni nyaka jo understand here. It had not pok no chako tich. Koro ken gima makoso sebedi. Si winjo. So dike Saudi Arabia ne poko kelo mafuta Kenya ka. Koro adwani mondi watch interview mar Gashagwa. Kano we about G2G deal. No se kelo mafuta. No G2G no se kelo mafuta Kenya ka. No, nitie mafuta no weri gi bottom line. Jo piny penjo gima jo piny penjo. Nitie mafuta mano se kel gi G2G Kenya. Kikwa delegations. We don't delegations mang'eny bwana. Kikwa delegations mwaonge godo. Kendo kikwa watch about clear ni G2G ne poko chako. Oda Ken. Oda no wuo ma jo piny biro winjo. Ben wang'i weche mag siasa mar piny Kenya gi sani. Siasa mar piny Kenya ka oyiengore ahinya e dongruok. E dongruok mar ni yudo kugendini. Na osebedo kwa penjore ni to siasa mar wan joka ng'ane ka ji dhi mbele. Okata oganda ni to ji riwore to wacho ni wan koro wasiro ng'ama kama mondo dhi. En siasa mosebede Kenya ka chakre ne wayud loch. Yudo ka nitiere ji ariyo momakore kata ji adek momakore to giloso sirikal. Penjo mara ni kama koro wachope sani en ang'o hie mowinjo bed ni riwo jopiny. En siasa koso chenro mar dongruok. We monda duoki. Yes. Okinyal pogo siasa to gi dongruok mar piny. Nikech joma nitiere telo kaka sani jatelo marach ma wan godo ni. Iyudo ni noyiere nikech siasa. To en makoro kelo weche makoro hinyowa gi makoro the cost of living rach matamre gi nono ni. Emomiyo kata oganda nyaka oganda par matut. Gino gi line magiluwo, yo magiluwo
mondo mi siasa bedoe nikech siasa kigole yudo dani kata wan thuru akucho. Yes. Ingeni kwagolo siasa e weche mag ang'o, weche mag dongruok idhiro mana gi siasa. Kata mana sani jowa manitiere kaka governors, kaka members of parliament, jogo ma jo siasa madwaro kombe gigo keto gi tesre mondo gitim maber. E paro ni siasa bende nyalo thiro dongruok. Siasa marach nyalo thiro dongruok. Okay. Ba siasa maber to kelo dongruok. Mana kaka siasa mar jaduong'wa motelo ne ODM, Raila Amolo Odinga, omiyowa devolution, anyalo wacho. Omiyo koro sani an gi owadwa majakena kwanza mabatha kaendini. Wanyalo wuoyo openly. Anyalo wuoyo about Ruto, anyalo wuoyo about ng'ata. Kata no wuonero koro wuoyo nyaka kuom Raila. Ndalo machon, before section 2A was repealed, in fact even after, pare ni ok ni nyalo wuoyo kamano kuom ng'ato. Koro iyudo ni siasa maber. Yes. Aina ma jaduong' osekelonwa. Omiyo koro sani wanyalo bet studio twago mbaka twawuoyo kama. Kata wanyalo criticize the government, kata jotelo. Ang'o mowinjo bed ni timore ka koro ji dhi mbele mondo siasa ni oriw oganda e kinde mokelo bende dongruok? Kaka ini paro ka ji dhi mbele. Oriw kawacho oganda ok awuo kuom joluo kende. Owacho piny Kenya mondo ji pull together, ji odhi nyime ka koro gidhi kelo ka dongruok bende dhi nyime ma ok ywaruok obetie. Kata mana pogruok mag dhoudi. Adwa mondo awachni ni kane Kibaki gi jaduong' moluor Raila Amolo Odinga obedo together. Mano the period ma Kenya nodonge maber mogik. Okay. Bang' mano kane Ruto omako tie Uhuru, mano chapi Uhuru muuro gwe matenge ni. Mano dongruok ne onge. Tinyalo fwenyo ni kendo kane jakom ochako dogo biro machiegni gi Uhuru Muigai Kenyatta, His Excellency Emeritus. Right. To dongruok kendo nochakore. Ineno, koro oganda komakore maber, joma nigi the same ideology, joma share common dream and a vision, kaka jatendo osebedo kaneno kaka onego bedwa dhi mbele. Yes. Iro dongruok bede piny. All right. Okay. Ken apenjo An adwa chiwo pacha kamae. Yes. Ni oganda wuoyiro ok odwa duoko penjo mikono. No, in duok penjo. Nikech adieri manduk en niya. Adieri manduk en niya. Ok adabachiel nyaka wang'e kumwae kaka oganda kendo wang'e kumwadhiye. I penjo ni to riwruok mar siasa to gi riwruok mar dongruok. An gima dwa wacho ne joganda wa kendo amor ni joganda wa winjowa. And aseneno ka seche tekwa wuoyo to jowa moko ma ok dwa winjo weche ma sama wacho ni wan wadhi oyuknwa jamna. Iwinjo ko wach kama. Tiende niya gikelo notion mar niya jowa koyudo thuolo mar bedo machiegni gi sirikal ma ok mapachgi nitie to always sirikal ailano jowa go ipinga. An adwa nyiso joganda luno chik na itgi kendo giwinja niya. Namba 1, kanera Kenyatta opogore gi jaduong' Jaramogi Odinga in 1966 mano wadhi nyaka 69 gi wik chama mar KPU. Nitie joluo manoneno ni onego wabed gi sirikal mondo wager thurwa. Joluo go eko noluong na ndhoke kendo noluongi ni gin jasik oganda wa. Kane wadhi kendo mbele ka wabiro 1992 ka Jaramogi Odinga mochung' e Party mokwongo. Nitie joluo bende manoneno nikech katiba kata seche go noyiene ji mondo chungi chama mopogore. To jowa ne poro dhi ochokore kamoro achiel ma joma noneno ler mar mondo giwani kapo ni ok wayudo thuolo gi koni to wadonj gi koni nolok moluong na ndhoke. Obiro manyaka kata kidhi Rarieda na wacho Rafael Tuju. Ka Rafael Tuju nodonjo gi Kibaki e sirikal to en bunge mar Rarieda. Noyie mondo ter dongruok ne Rarieda komanye e sirikal. Nowach ni en andhoga nikech notiyo gi Kibaki kara seche mane gichwanyore gi Raila. Tiende niya oganda wa nosebedo kidhi kata Peter Nyakiamugni kata idhi mane e ndalo mane wan go yugi pisi pinje mag Rongo. Noyie gero jorongo to nikech notame ni luonge na ndhoga ni gonge nikech no oriwore gi sirikal. Mane gima notimore all along. Koro an adwa wacho ne jowa niya. The truth and matter ni igni 60 nyaka wayudo uhuru. Wasetemo mondo wabedie sirikal to pok wayudo thuolo mar bede wend sirikal. Miyo joma yudo thuolo mar bede wend sirikal kik deal kodgi ka gimi wacho ni ani gin joma dhi manyo igi. Onge ng'ama dhi manyo iye as we speak. Nikech king'iyo kata gik ma jowa manie sirikal timo samo wuoyeni nyiso ni gidwa choro oganda wa mbele. Gima duong' ma joluo winjo chikne itgi en niya siasa biro tero wa kanya. Ene wacho ni siasa mbaya ene mwacho ni siasa mbaya maisha mbaya. Sama wasibisiko gi siasa mar pingo sate to wabiro bedo mana gi ngima marach. An adwa kwayi kiwacho ni watie. Eni oganda luo nyaka koro walok pachwa wawach niya tang'o mamite sirikal maka jomoko dhiye to ng'at moro rach ne aracha ni. Ang'o miyo ng'ani en rach ne ka jomoko ni iye to en enoko. Jomoko bende oko sama jomoko ni iye. Secondary. Yes.
Is that also our closing remark? Yes, it is. Now, adwani mondo awach ni jothurwa kama. An kanye kumudhie marach jaduong' Ondiek. Development kisomo constitution ma 2010. I invite you ni mondo arwaki mondo ing'eye malong'o. Development okonego bedi ni bete dwach president. Devolution, devolution is properly enshrined in our constitution. Listen to me. Just a part of minute. constitution. Monday. You pay tax as a Kenyan. All right, what you Ramogi Aete? All right. You are lying. Nyoro kana walk. Otherwise, you need an example. Nyoro na di eliel na di yuago min MCA moro sakwa. Kana di yuago min MCA moro sakwa jaduong. Gimotimre. Ta yudo jo UDA manolang gini. Ochako guna koko mota maloso. Koro kana ogitimo kamano ne. Ta wacho ni wan obro rego gi political. Ka wacho ni gin wabro rego gi political. Sani koro gichako giloko nango ni adwa rego jo Kisumu. To mano en miriambo matama gino. Ana tieko ka wacho ero kamano. Nadwa wacho kama. In few seconds. Yes. Jothurwa. Kik ng'ato binu ni pogo Uganda gi mogo. Yande ni thurwa moro biro ni enyo kapogo ji Uganda gang'o gi mogo thurwa. Mpogo mogo Uganda okonego tim. Gimwa dwaro eni mondo Ruto or lead this country constitutionally. Ero kamana inya. Yakora mogiro kamano. Mane kaka en wachone telo mar piny oti kaluwore kod dwaro mar chik. Mano e wacha Aete. Ken Ondiek to wacho ni oganda nyaka ng'e ni koro ji dhi kanye. Dalo dhi oganda ywak to ywak biro rumo karang'o. Ka kamano nyaka kendo thuolo machielo nyinge George Bati oriti mano ne ratil.